athrots gi samoro okidaga minga kaka sirikal. Erokamano VOJ, nitie nderni mang'eny mana kaka iwacho moyaw e program mar milion 10 e ward ka ward e counties wagi mai dhi bedo ikwa mar 3 mwakete pesa no. King'iyo moa Got Kokech kabiro neno nam nyaka Nyalkini kaido ka en ndara mane onge to wayawe tie got kanyo kata Koliech nyaka Onywara. Mano chalo Eruma Kaksingri, ochalo bypass ka ndara makoguta kadisindo chendo wayaw ndara manie bathe kanyo. Alum Beach Access ndara mosebedo ka chenda minga Gembe Usungu Sota mago nderni mane ok kalre to sani ne waseketo. Koro in terms of magi mana just to mention but a few maintenance e gima koro wasebedo kwa nyagorego. Koro wakelo tingni sani mag county manyien mabe nyalo konyowa kore maintenance kata ko bete ward moro kata ndalari 3-4 tiketo ne mana mafuta to umo kuonde manigi bugni iketo mara matin to wadhi mbele gi maintaining nderni mawasebedogo. Kopogore gi mano kaka na wacho ni nderni mamoko mabe wadhiro mawaluongo ni key roads economic arteries magwa ma wanto kwanyal timo nikech tin mar pesa mar counties lakini national government no se wachitimo. Gima discuss gi national government en ni watiek nderni mano chakgi. Asewacho wach ma Kanya Dhiang' Kadel nyocha wane ground kuro gi mheshimiwa Adipo kendo endara mabe kata PS Dr. Molo Raymond osebedo ka be konyo wadhiro keto ndara mabe ma Njeri kadhi oriwo mondo be obed lam. Mano be PS osebedo ka konyowa mondo wadhir mondo waginene. VOJ gimon wasewacho ni ka jotendwa oyudo kuonde mopogore opogore mobete. Wan gi MCAs magwa wariwore watiyo kanyakla. Wan gi wajumbe magwa wariwore watiyo kanyakla. Wan gi jowa mabe koro sani oyudo nafas e sirikal mamalo machalo mheshimiwa Mbadi kaka treasury to gi PS Dr. Molo. Gima waseng'ado ma wasekete buche en mora mar pogruok kik wabedgo mondo mi wanim wayuore ka dongruok igni awinjo ka mwadwaro maduong' en dongruok. Siasa waket chien, dongruok waket mbele. Ndara ma Adiedo Karabok Junction Adiedo mano be ndara mwamiyo priority kendo amorni contractor ntie kata kodhi mos. Gima watemo dhiro ni peso yudre contractors ochul. Ndara ma Oboke kadhi Nyarach mabiro Rangwe mano be waket ni Rangwe koni Homa Bay olosi kaito wan mano watiyo matek gi Dr. Lilian Gogo kabisa mondo wadhir kachiel gi ndara mawuok Rangwe kadhi Ndiru. Awinjo ka Wera Morris ma governor waluongo ni governor mdogo be wacho wach mandara makodho junction very important road. Kendo ing'e VOJ ni kata kane ane national government naketo ne pesa sate mondo bed maintain obed motorable. Lakini gima nwadwa ni wa focus ka jopiny oyie kodwa ni nderni mano osechakigi tiekgi moloyo keto kendo mang'eny to koro magi be podwa diwo ndara mar Gor Mahia ni mabe wakete maino wate ni kochake to kikochung kochake to kikochung obed ndara makochake to wadhi peso kete mondo lose